OUS. Wacha ne nyathewa. Bana ningini wach moro sechanda kae kuro igni madhi 12. En ang'o Wudala? Bwana ingeni an nang'eni in owadwa. Monyuola go ichadi. Ma weche gi dibuoga ni en ang'o nyathewa? Wach no sechanda marach. An nang'eni in owadwa monyuola go ichadi nikech bwana ichal na go owadwa maluwa mar adek. Ineno gima chandi no? Yes. Ato be mose chanda gi fadhe dala kucho penjo fadhe ni to fadhe to nyithindwa di manoko. Imbe wach no karo sechandi. Dino se chanda marach. Ni an owadu. Ni in owadwa nyathewa. Koro isipenjo nyaka wuonu dala. Ase ma penjo nyaka fadhe ni gini gino. Yes. Gino nokelo chwanyruok o baba. Wanyisi anyiso siepa. Gino nokelo chwanyruok o. Ambigena asepenjo nyaka wuonwa. Ni to en ou macha owadwa baba. Koso macha omeri ichal na owadwa. Lakini weche go. To kota penji. Ingeni nyaka bedi mbuyu nowuotha la. Kok en mbuyu na. En mbuyu ni nyaka bedi nowuotha landa. Mbuyu na ok nyal wuotho landa. Ing'e nade? Ing'e mbuyu ni malo kaka ong'ere kende. Mbuyu na ng'ama ber. Macha ng'ama osetiyo tich Nyasaye adimba bang' kinde malach ma ok nyal timore kamano. Kasto macha baba uwe mono wuotho marach. Iwacho adier? Baba uchadho wuoth. Macha mano ene mono timo gigo. Jamano to checha. Jaduong' ni do. Jamano to checha. Ochecha. Jamano timine richo. En waya. Dong'wene mano yude gi dayo moro ba iluongo ni Cleonidia. Cleonidia. Tapenji. Inyalo diyo made ipenji anena ni gino. Onyisi ler mar wach. Nikech ing'eni wanyalo bedo ni wan kanda wan owete to ok anyal. Makia. Nadhi apenj mama wa gigo. Ok anyal omera. Bana mama cha nyalo bukore timo moko maricho. Ok ohero go kambekni aina. Ok anyal go. To koro ere kaka wadwa ng'e adier. Nikech ambe ineno miyo madago cha. Nosepenja chieng' mani biro lemo mane mamadho chae cha. Uchal madhira mana nono. Un joka ng'ato. Mano nyamiyo mane? Mane penj? Ok madamba. Kwa nikia madamba. Mano baby ni. Baby na. Lakini bwana an podo in owadwa nyaka obwa yud ng'ama leronwa gini maber manyisa ni in owadwa koso ok in owadwa. Tang'o mi chal koda an ok abiyie. Nyaki ayud ng'ama leronwa wachni maber. Ok abiro. In idwa ni chal kendi. Kichal ng'ato to chuni ang'o? Meri chal kodwa. Sana in. Owadwa maluwo mar adek. Omera ng'ani chal go omera. Lakini onge sida waweya. Wabiro yudo kata jaduong' moro moti ma ike oniang' biro leronwa weche kaka owinjore.